nyo neno ute kaka nyo masiro timore bath ndara Migori ka. Sirikal mar kaunti ni temo jiwo jo ohala mondo dhi e chiro marombo Modern Market kacha. Kendo waseketo mpango maber mondo chiro no bed katiyo e yo makare. Erokamano ahinya. En mana ni kiyie na mana mapiyo piyo. Kiyie na Sharon mapiyo piyo. Nadwa nyiso jogo ohala matindo tindo ni through leadership mar governor mar county government ni a department mar trade oketo pesa mar grant kata hola mayom mar $40,000,000 ma jo ohala matindo tindo te ma Migori County ka wajiwogi mondo giter application margi mondo giyud hola no, nikech jo ohala kodhi e bank tikwayo gi title deed gi gik machalo kamago ma samoro gionge go. Koro county government oketo mano ma en gima nyien through the trade scheme mondo gidhi koro giyudo hola aeto gitieko. Aeto kaluwore gi mano kendo jo apiko ma kodhi hola apiko tikelo apiko to by the time tichulo nyadi 200 kata nyadi 300. Wamedo jiwogi through department mar trade mondo gidhi kaw hola no nikech en hola mayom. Jok mago ohala ka nyodho remb jowa kuom nego gi tapiko ni ema samoro koro ji nyoyudo ma joji yudo go yuto matindo tindo. Erokamano ahinya makama kaparo no gi kanyo Dr. Gibroyodo. Erokamano ahinya makama kaparo gi kanyo Dr. Odima ngeni sa bende ringo mapiyo. Wadhi e od bura mar Senate mana machuok bang' mano abro bedo ka winjo pachu mugi kotenre kod thor wach ma bende wantiere godo. Nyakwar Mgajwang' motelo nasenyisi kanye chal mar fwambo noduche